Erokamano Ali Abich kuom lipodno kweth moko mag jod bura mag Azimio okwedo ng'anyo maduong' ma Azimio dhi bago wuok tich juma manyien. Ma timore e kinde ma jodolo bende sundo jatend piny William Ruto mondo bed kod twak kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kaka yo manyo kwe ne Kenya. Walter Nyambaga miyowa mathoth. Manaka odong' larario to kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance donje dier boma Nairobi kod ng'anyo margi. Moko kuom jo od bura mag ODM to kerore gi chien kod ng'anyo makamano kendo kwedo ng'anyo mag Azimio. Kaka wabedo kaendi wato tok wabidhie ng'anyo kendo watemo kwayo jogo ma watelo negi bunge mopogore opogore mondo gimbe kigidhie ng'anyo. To wakwayo ni jogo madwa ng'anyo juma manyien gitime gi kwe maonge mibadhi, maonge gik makelo koko, ketho mwandu kata miyo jomoko ngima gi lal. Jod bura wacho ni kit ng'anyo makamano gin mana mag rocho chenro mag dongruok e kinde ma piny Kenya yulo kod dongo chumi. Tabu ma thago jo Kenya mag uchumi, pesa matin mantiere ofuko mar raia. Ok wanyal lokso tabugo mwamany yore manyalo konyowa ka ji ok obedo piny, ma ji ok okelo paro mopogore opogore. Koro wan wadwaro ni wabed gi wuoyo maduong' moriwo oganda mar Kenya te e kaka uchumi inyalo losi mondo kony raia mapiny. Matimore kinde ma jodolo mawuok e counties ma Machakos to lombo jatend piny William Ruto mondo bed kod twak kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kaka yor manyo kwe makende ne Kenya. Gharama vitu vimepanda, hali imekuwa ngumu katika hali ya kimaisha. Bwana Raila aweze kurudi chini na kukaa na president wetu wa kitaifa, serikali yetu ya taifa Bwana Ruto wakae chini waweze kuzungumza. Maandamano hakuna mazuri ambayo italeta. E county Manande, jodolo mamoko bende onyiso luoro margi ponono ng'anyo maket kod manoendo obiro dhi nyime pachoka. Tunaambia pia Wakenya wadumishe amani. Hata baada ya siku hiyo wajiepushe na neno lolote lile ambalo laweza kufuruga amani. Luoro nitie ni rochruok mar uchumi biro bedo midhiero ka ng'anyo maket kod manoendo obiro bedo wich bar. Tumehuzunika na kufadhaishwa na ile mambo inasemekana ati Jumatatu kuna maandamano. Nairobi hii sisi wa mama ndio wenye kufanya kazi, ndio wenye biashara. Nairobi ndio tumelea watoto wetu, tunasomesha watoto wetu na tunafanya kila kitu hii Nairobi. Matimore kinde ma piny Afrika ma milambo e pinyno ma Nigeria kanyakla kod Tunisia bende obago ng'anyo maket kod mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance tarik 20 wuok tich manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pod wantiere mana e siasa mag kweth mag Azimio, kakoro kwethno